Nyakwarum Gajongos kadho kanyo dakika 40 tok sa pagaru marukinyi machiegni nonro mar gazet. Obro bedo kwa nono ni gazet mano ma The Standard gi Daily Nation. E kinde thuolo mar dakika 20 mabiro. Antiere ka giwod Kisumo Kanyakwar mabendo sechiwo ni weche manyien. Amose ni misawa. Oh, sare ja. Kiambuche onado kinyi makawo. Angin makare. Kochwe? Ndio pio ola. Koro en mana ng'io kikidonje bugo koking'eyo kata kokitang' kata kamano goni Nyasaye kamano wacho ni koth ka chwe be yudo buru dok piny e yo mamalo ahinya koyo mang'ich Nairobi ka koyo ng'ich oula bende thoth kuonde ma pita ka bende nokolos e yo makare bende kelo midhiero ne jodak kata kamano koth makamano osekelo masira nyaka sani kwan mano ji mohewo 70 oselalo ngima gi Cleophas bende en mana kinde ma kata kawuono kang'ino kamarom gazet nitie ochego mag omenda ma bende sirkal golo mondo mi ochiwane konyruok makamago ne jopiny gin moko madhi bedo kacha ka itimo kata kitayo e yo machalo nade iwacho ni kinde ma oganda bende hinyore bende nitiere omenda moketnegi tenge mar neno ni adieri girito kata gitimo gigo madwarore mondo mi ngima dhano bende kik lal kata jogo mayudo lal kik mwandugi moko bende magiwito chal ka gima giwito gik mathoth ahinya giyude thuolo mar dhi nyime kod ngimagi mago jogo ma mwandugi olal kaluwore gi pi jok ma ok nyal yudo chiemo jok ma nyal yudo onget jok ma ok nyal yudo chiemo kata kuonde ma gininde mago bende wakwayo negi hayo maber e kindegi bende makoro gikale achiedh nade mopogore opogore sirkal ochopnegi Nyasaye bende oresgi. Ang'ino biro bedo kwa mulo mago motenre kod oula ka binya ka sanu ang'ini jalib jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende osechiwo siem ne governors mar mondo mi gigol pesa mar nyiewo ne jopiny chiemo. Cleophas, kwa ng'iyo gi gazet mano Daily Nation gi Standard thoro weche mabendo mipek Standard nosenyiso Nyakwarum Gajwang' motelo ni weche motenre kod chal mar obila e pachoka ema bendo mipek. Inyalo paro aput mabende jatend piny Kenya nochuogo mar ng'iyo chal mar obila kotelne gi kanyo kod manen Chief Justice e pachoka David Maraga. Koro Standard ondike ni police in crisis talks over damning report. Nane gbeni giro moduche makawuono kata kamano romo makamano nano ka duola mano mochung'ne obila National Police Service Commission ochoro nyaka juma mabiro. Daily Nation ema pan gi thor wach mamit ka. Daily Nation to koro ondiko thor wach margi courses skills that will land you job fast. Courses manego bedne oganda timo mar mondo mi giyud tije yo makare. Koro saro wachake mane? Ina neno wachake mane? Dong wachake mana gi wach course nikech ang'eni wamanyo tije, ji manyo tije nok mag tije bende. To kata maro obila nang'e nango duogo arange natimo sigana ni chieng' tich abich kendo obila gi karomo kenyo ni crisis talks gi mano gimoro madiere kendo ni kod gimachiegni ahinya to sani weche mantiere kar kae omiyo pek ite mar ariyo kod ite mar adek magi paro mabende ochiw ne joma opogore opogore mantiere paro mopogore opogore kama giwacho ni kany mane giher mar tiye gi jok mage mano ka giseyudo digri maggi kaachiel kod ka diploma maggi kuondegi mag tiegruok nyaka sani yangore ni malo kanyo ka irango nikech malo kanyo ineno mano ite mar ariyo kinyalo kechuno ite mar ariyo wane report makamano wiye kanyo nitie weche mag science and mathematics kwan kaachiel kod ka weche mag science weche mag transport engineering nitiere kala kanyo ka giridore piny mana kanyo nyaka gichop weche mag agriculture food and natural resources kama nitiere kar ka penjo mantiere ka en response on extent of need of competence per career field gin gik mage mantiere kar kacha kotenre kod lony mano magintiere mano kama gintiere mano ite mar adek mano ng'eni kang'irango bathe kanyo wacho ni new report reveals the courses that will land you job in that you dream faster mano tie kar kanyo en gima ntiere Sharon kendo jandiko ni Steve Otieno olero kar kanyo kaka oganda mantiere tije mag fwambo gi keyo bende ntiere kar kacha ni koro fwambo gi keyo bende en achiel kuom tije ma oganda nyalo timo inyalo timo to bende kikitimo atima kiparo ni dhi yude nyaka imbe time gimoro ma opogore gima jowadu bende timo kar kacha mano bende chalo mago matimore social science social service and community development tie mag hospitality kod mago mag tourism weche mag limbe ma bende koro ikoni kanyo ni ati karka kata ka en lony moro midwaro ma bende nyalo mi yude tich neno en mar ringo mana atamalo 50 gabich nukta achiel tiende nang'o koro wantiere kama oganda mathoth nitiere kama onego bed ni girango tije kata kamano ndik ni kacha ni weche go mag IT kata lony ma sani mag finance business management engineering transportation
distribution and logistics kaachiel kod mago mag low ineno ka magintiere kar kacha mage makore wacho ni mago e tije ma oganda debed ni nyalo hero kata mago moko magin marketable ka itimogi inyalo bedo e chiro ma inyalo yudi gi jok mandiko ji tije yo mayot. Koro gino marwa ni jokanyanam neno nikech naneno ka nonro ma kama Cleophas notim kod duola mano mar Federation of Kenya Employers mano duol mochung' ne jotije pachoka kana gitudre gi mbalariany mong'ere kaka Nexford University kanyakla kod kar tiegruok mong'ere kaka Africa Digital Media Institute. Koro wachre ni magi tije nyakorom ga juang ma employers kata na jondik tich manyo jogo kuma bende olonye sectors makama wang'eni nyithindo mantiere klas 12 tieko penj chieng' tich abich mar jumane berik pani koro nonro makama biro konyogi ahinya ti yiero course nikech sani magi moko kuom tije ma bende employers jondik tich manyo jogo kuma bende olonye sectors market kod magi kik wi wawil gi weche motenre kod lo chike bende ne kanyo legal inene kanyo thuolo mar namba 4. Wacho ni mano kama gintiere kar kanyo Sharon en thuolo machielo ma ogeno nego bedni rango gigitimo tima course kaluwore gi dwaro mar ng'ama chielo penjo maduong' mantie en ni itime kang'o materi kar kanyo iwacho ni sani ji manyo tich kitimo course to pod idhi bet kode dala kacha chak pod in gik mathoth ma pod irango kopogore gino mane somo nyaka omiyi paro ma opogore kendo iwacho kar kae nitie jogo ma bende atamalo 50 mano atamalo 50.5 kaluwore kod gazet mar Nation wacho ni mag jogo mandiko ji tije gimanyo jogo magin tech oriented jok motimo courses mago mag IT jok manyalo yawo kompyuta malor Sharon be jok moko kawe mayot ng'ama nyalo restart ni kompyuta ng'ama nyalo yawo ni kompyuta ng'ama nyalo type gimoro iye kacha mano be course ng'ama nyalo connect magi courses mantiere kar kacha kata moko bende kineno kar kae tech oriented courses nitiere gipogore moko nyalo koni kacha information science nyalo koni informatics inyalo koni ni timo Sharon nitie courses moko ma itimo oko ka okada donjo ne mbalariany moro amora ting'e mbalariany ma wacho ni watimo education with IT to dongo chacha ni maseno watimo okichulo lendo ni yitimo nekech maseno kara mni information itimo gi IT tano en courses makonyo to no ka sani na chiel kuom courses mineno ka penjo mantiere ng'ama wuok Maseno University onyalo yawo moloro kompyuta yo makare to kata kopogore gi mano bende onyalo tiyo gi Microsoft Excel yo makare bende onyalo timo access yo mayot gik makamagi kiseng'eyo Sharon kore en gimoro miwacha ni kala course kosikalo course mano gimoro mopogore nitie jok mokala course kata ni watiekwa to IT mane timo kar kae cha ok konyi to kosidhe kondo tineno ke ni information gi IT to kipenje ni IT ni ing'e IT kori koniera utema ne network configuration itimo IT itimo education with IT oteri IT department mar school midhi puonje to koro ineno mana mbulu star mang'eny wang'i nikech luwore ni lony miyudo kar kacha to ma bende onego dhi ne jowa mantiere kuonde mopogore jotich kaka iwinjo kar ka ok en mana employees kata jotich man gi course ni jite nitiere kode motime to ng'ama nyalo bedo kacha gi thuolo mar kete tim nikech di mbalariany to ji mathoth sani odhi en ang'o minyalo timo mopogore gi ng'at machielo mantiere kar kanyo kata wacho ni gin marketable courses mantiere kar ka tere kaka itiyo kod lony mari miyudo mondo mi iloke ngima jogo ma itiyo negi kacha kata jal makoro dhi mi tich machalo kama en gimoro ma oganda onego bed ni ranga ahinya e kinde ma gintie kar ka mano atamalo 50.5 tiende ni gin nus mag jogo mandiko ji tije koro nyalo bedo ni nitie kacha timo weche mag fwambo to kinyal yawo kompyuta kata mondo mi type gimoro nikech kae iyudo ni wandiko story Steve Otieno ndiko mae manyiso ni no type kumoro bende nyalo type word mitimo editing maber ka intiere kar kacha ka ibiro era mogi TV ka bende nyalo ng'ado videos e yo makare kitiyo gi lony manyasani to bende nyalo loke kowuok e dho liech ma bende koro wasomo godo gazet tiloko gi wigi dho isome ka new report koro report bende in gi lony mar gole kisungu mikete dholuo English to itere dholuo kata kamano aparo ni manen paro maliw kanyo ma bende imedo chodo Cleophas ne korom ga jonka ne do thuolo wani soma nena timo koso koromo ang'o minyalo timo e wi course ma bende timo makamano kata mna bed ni gin marketable kwanza mano mapi ite marang'wen Cleophas bende wang'eni twak mar thekos bedo ka dhi nyime kinde thuolo malach noneno kanyo juma mokalo
ka bende committees jotend committees mag twak mano twak mathek e kind Kenya Kwanza gi mano mar Azimio ne gilieko ni gibiro bedo ka giromo gi jatend migawo mochung' ne weche mag omenda. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo kode. Kinyalo paro moko kuom weche ma bende ne gilieko kanyo. Kalonzo ne wacho ni twak mathek ma kamano ka giloso report. Twak ma kamano ok nego bed ni ne gitwak atwaka ka nengo mar pek mar ngima to kulose. To parni magi te timore e kinde ma bende deadline no ka dhi ka chopo nikech deadline od bura maduong' ma pacho ka noketo negi chieng' tarik 26 kawuono en chieng' tarik 22. Iparo ni twak ma kamano nyalo nyago olemo odiochieng' ma kawuono ka bende gidhi bedo ka giromo gi mano Ndung'u jatend migawo mochung' ne weche mag omenda. Beni ma tielo machielo ma kendo chako duogo mondo mi olangane kaka gigi nya bedo ni itimo kata kaka gichopo gi yo makare. Sharon, gima ntiere nyawacho ni chung' ma koro gintiere godo jotelo mopogore opogore kendo kaka giloso ka gintiere e mbele oganda nyalo mi bed kod paro ma opogore opogore. Gima jotelo mag Azimio bende wacho kachiel kod ma Kenya Kwanza ka gik ma kamagi otim twak ok dhi bedo yo makare. Sama jopiny lose sani gin weche go mag pek mar ngima. En ang'o miyo kidieny achiel mag jogi mantiere twak ok da mulo wechegi mag pek mar ngima. Kata kamano deadline ero koro kantiere ka kata odiochieng' mogik monego bende chope bende wadhi neno lokruok mantie. Sharon, gima nitie kar kae ni wadhi neno ywaruok podi nikech kata ka jogona dongo sitieko mare kawuono gini pod en mar siasa. Jo siasa pod ntiere kar ka ni gin gik mage monego bed ni rango mondo mi one ni gigo chopo yo makare. Mokwongo Sharon kane wacho ni pek mar ngima ni mondo mi olose. Pek mar ngima nokono jo Azimio mondo wene jo Kenya Kwanza kikete twak makama. To Kenya Kwanza bende wacho ni gin gi yore mag bero uchumi ma pacho ka. Jo Azimio kama chielo nikono kar kanyo mano kane twak ni poko chako. Nikono kanyo ni weuru tijni ne Kenya Kwanza mondo otimatima tijgi kaka dwarore. Kama chielo oganda ntiere kod penjo mathoth ahinya kane Azimio noweyo oko wechegi mago mag pek mar ngima. Kendo mano noduoko gi e drawing board margi ma giwacho ni oyo ne wadhi e ng'anyo nikech pek mar ngima osuru mathoth mejuogo pacho ka wawegi mokete kar ka bende en kanye. Ne gioro oboke moluwe mapiyo piyo bang' ka Kimani Ichung'wa bende noseoro mare mane onge pek mar ngima kaka gigo mane Azimio bende ochwalo. Wacho ni oyo macha ok wapuodho ma wapuodho ni kod pek mar ngima. Siasa mantiere kar ka wadhi nene korumo e okang' mane mondo mi giketane ngima jopiny obedane okang' moro makare. Mano kama gintiere kar ka. Senators wasewinjogi mago mawuok e kata jod bura mawuok e duond bura mar Wiper ka giseyo mokalo wechegi mag ng'ukruok manya bedo kar ka. Kama chielo bende wasewinjo jod bura kata jotelo mawuok e masawa mar piny Kenya nyocha ne giloso Martha Karua gini ka idwano mondo yaw sava. Jeremiah Kioni kantiere kar kacha. Gavana machon ma Laikipia Nderitu Mureithi. Jogi duto gima ne gidwaro en ni twak ochope yo makare ka onge pek mar ngima jogi dhi lose giwere kode. Ka chung' motegno ni omak kuonde gi duto. Pod wadhi neno ka wantiere gi headliners moko manya miyo twak tore. To nyaka sani pod nitiere ywaruok nikech kata mana gino ma bende giromo kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda tenre kod mano nikech kineno kata mana kweth mar Azimio dwaro margi. Gidwaro ni Finance Act odwok chien. Ineno kanyo gidwaro mar mondo mi weche othich oko weche motenre kod housing task omenda kata mna osuru ma bende wasebedo kwa chulo ne nengo udi manyasani. Gidwaro ni obed voluntary ng'adwaro emachul nyaka sani paro makamano ka jod bura nosekadhe inyalo kata mana duoke chien. Kopogre gi mano gidwa ni VAT mano osuru migole nengo mudhi wuok ka wuok kwanta mana 16 oduoke ndi aboro nyalore. Jod bura mano mede kendo jod bura nigi teko mano mar duoke piny. To gima ntiere ni budget nosesom jod bura nosepuodho omenda nyaka many. Sirkal mar Kenya Kwanza tiyo kod wechego mago mag choko osuru kaka mar chiwo kata mar manyo omenda manyalo bedo kata ka konyo sirkal mano chopo kare budget ma bende gisomo ne oganda jo Kenya. Koro yore mag choko omenda gi magoro nego bed ni rango. Budget gin go maduong' gimanyo mana yore manyalo bedo ni gigo chop kare. Achiel kuom yore go ne giwacho mar medo osuru kod atamalo 8 mondo mi ochop atamalo 16 mag modhi ma pacho ka. To modhi ka oseidho gik moko duto idho. Koro jod bura ma pod nigi ting' mar neno ni gini odok piny kata gini odong mana kama intiere malo kanyo. Koro jod bura mano yier kendo mantiere od bura ema nyalo biro gi twak machalo kama. To mana ka jatend piny Kenya bende nigi paro makama nikech nyaka sani nyalo bedo ni od bura ma pacho ka gin mana gino ma isieyo. Isiaya ni ero in the watch yes in the watch no
kama gintiere kar kanyo bende ginyalo bedo gi pach japiny e chunygi kod pachgi kinde ma gichwalo twak ma kamago mondo mi onene resa ne uchumi pach mani penjo maduong' koko manyo korom ga jwang' warita nena ka kamiti ma kamano biro bedo ka romo kod jatend migawo mochung' weche mag omenda par ni odiochieng' ma kawuono min chien tarik 22 bende mane en deadline mar kamiti ma kamano mar neno ni twak orumo kata bed ni ne nek bed ni parliament kata mana od bura maduong' nomiyo gi chien tarik 26 mar mondo be gitiek twak ma kama e kinde ma kamago kwalose pek mar ngima Cleophas e ite mar abich jod bura bende nopogre kotenre kod omenda manego bed ni imedo ni apis jatend piny Kenya mano kar jotimore mar State House kanyakla kod apis jalup jatend piny Kenya nyaka sani kata bed ne gipogore paro na gichak giyie supplementary budget nyaka sani koro iwacho ni 3.4 billion omed kanyo ma bende biro bedo kadhi e apis jatend piny Kenya kanyakla kod jalup jatend piny Kenya. Iwacho ni kata kamano jod bura opuodhe Irene Mayaka ma en jaod bura mogwel kaachiel koda Kazamzam Mohamed mano jaod bura ma kaunti ma Mombasa bende koro ywak manegi kata ng'ur manegi chiwo ka gintiere od bura kanyo odiochieng'no manyoro en kanyo ni gini ok en gimoro makare kendo giwache kata ne en insensitive e kinde ma koro pek mar ngima pod nitiere kar ka magi omenda mantiere kar kacha e budget ma koro bende itero kacha e State House mano mantiere kar kacha State House tero kacha bilion 2.6 mano ewi budget ma bende ne omigi sani ka gintiere budget mano omigi kacha kendo mano kal e dwe mar auchiel ne en bilion 7.3 sani koro tere kanye tere nyaka bilion 9.9 wachomo bilion 10 mane kar jot ma jatend piny Kenya tiende nang'o e kinde ma piny gi iwacho ni pek mar ngima pod nitiere apis bende mano mar jatend jalup jatend piny Kenya mano deputy president bende koro yudo medruok gomenda maromo milion 759.5 mano ewi bilion 3.5 ma bende ne omiye e budget maduong' magi budget mabalang' ma koro nitiere kar ka tang'eni pod gisudo kama gintiere kar kanyo en atamalo marom nade nonro mage motim gik mage ma orem mabeno nego bed ni timo ng'eni gima nomako dhoga gima omenda ma kama biro bedo katimo kaluwore gi Ndindi Nyoro nikech wan bende emwang'eni en jakom mano mochung' ne kamiti mano mar budget and appropriation so wacho ni omenda ma kama kimedo jatend piny Kenya gi jalupne en mar bago rombe tema achiel kuom jod bura na penjo ni to rombe go chono ni nyaka ng'ato dhi adhiya physically dog nyalo kamna time e yor mbui Ndindi Nyoro wacho ni en mar to have more meetings to allow the president to have more meetings and have a pavilion built. Pavilion iten mane Cleophas. Koro pavilion obiro e kidienje mopogore opogore. Inyalo bedo kumoro ma orango kama nya bede gi twak kaachiel koda ka romo. Koro gima pod kiare kaka. Emimedo ne siling bilion 3.4. Koro bedo kata ka igere kar jot ma jatend piny Kenya kositere kama chal nade nikech kirange kar ka gin gik mage monego bed ni irango mondo mi gigo chop kare. Bende nitie kure moko miwinjo kacha nitiere pavilion graduation pavilion kama gintiere kacha kama twak moko nyalo bedo ka oganda rome tapenji gero pavilion gidhi e rombe to jopiny to kech nego to oula bende nitiere pek mar ngima kuno ok ng'wenyre priorities jatend piny osewacho kokalo joge bende osepuodho jod bura bende osepuodho jod bura ma bende thothgi e od bura kacha koro sire kendo mage paro mantiere kar ka ng'eni pek mar ngima to nitie mako dhok nono koro mano koro osepuodhi mano ni kanyo wadhi ni ite mar auchiel wang'e ni weche motenore kod oula nyaka sani jalup jatend piny Kenya wacho ni ting' en mar piny owacho kanyakla kod governors e kor gwenge ma pacho ka mar neno ni jodak e counties ma bende gintiere obedo kod ngima makare chutho te kinde ma bende koth osebedo ka daro ji ka koth daro ji nyaka rom ga jwang' nyiso ni kata mana chiemo nindo bedo matek sani ne nitiere gwenge ma kadwadh nam chumbi odiochieng' manyoro kama gavana ma Mombasa bende en achiel kuom governors ma bende nose gavana ma Mombasa kanyakla kod gavana ma Tana River mano Dadho Godana ne ok gisebedo ka gichwalo omenda yo makare kinde ma bende koro jopiny nego bed ni konyo konyo ni Sharon Nyoro nantiere ka kod twak ma bende no jo kanyo chwalo kony gi mopogore opogore ne county mane chal mar piny Kenya ka kod wakili Charles Midenga kwayo mane wijo ka jombaka ne wacho jombaka wacho kanyo ni poko lim gi governor jaod bura gi poko biro MCA poko biro gi mana gi chief ka omenda gi osechwal nyaka counties bende mar Mombasa ne beda ranyisi ka county ma Mombasa oseyude to sirkal ong'e ni gini jawga jonyando nyabedo ni sirkal poko chwalo pesa ne county ma Kisumu
e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono ka wantiere kae gazet, Gavana Nyong'o gi jogi te uneno Ramogi TV. Bende jogo mantiere Ombaka oseyudo pesa manya konyogi. Iwinjo sigana mane okelnwa kacha odiochieng' manyoro. Oganda ywak ka gintiere classroom nikech evacuation center mano mantiere Ombaka, sikul sekondar ma Ombaka ok de tigo nyaka chieng' tich abich rum nikech penj pod itimo kar kacha. To penj pod itimo, koth bende chwe, koth pod nyalo daro gi sikul ma gintie. To tuo ok riti ni penjo rum. Tuo kabiro to biro kacha to yudi mana kama intiere kanyo. En ang'o mantie monego bed ni timo kar kacha? Jod bura. Debe ni mana wuoya samoro wamiyo gi thuolo gibiro e TV kar ka mondo mi gilosi. Debe ni mana wuoyo mabor kod jogi. Kade gini timre mana kaka no penjo odiochieng' manyoro. Kade gini timre kinde mane oganda ochomo yiero. Wawacho ni kuom ranyisi higa mar 2021 2022 ka pok ochopo kanyo dwe mar 8 ma oganda dhi e yiero. Bende de waneno ka oganda oling kaka oling. Koso di tiyo kod thuolo ni mar timo siasa. Mani gima nomako dhoga nikech ang'ini Cleophas to dhi ng'ado e nonro mar gazet. Dong Jalup Jatend Piny Kenya na wacho ni governors gintiere kod omenda e agulu margi. Gigolo omenda. Governor ma Mombasa wacho ni en noyudo mana siling $600,000 e dwe mar 10 mane oorne pesa. Apenj wane dwe mar adi? Last month. Dong wane dwe mar 11. Dwe mar 10 ne en karang'o ka noorne siling $600,000. Pesa gi notimo go dang'. Kata bot mane tiyo Mombasa mane koro konyo ji juma mokalo. Nok en bot mar jo county. Ne en bot mar ng'ato wuon. Ma bende koro golo kata mondo mi okonyo jogo. Omenda ma eo $100,000. Otimo godo ang'o ka oganda ok nya winjo ber kaluwore kod koth ma pod nitiere kar kanyo. Mano penjo maduong' mang'eny dhi nyaka e counties wa Sharon nikech oganda wa hinyore. Tigine magi hinyore. Bwaneno kata ka nitiere sira ma ichwalo ne gi tend counties. Mano kuonde magi dhi magi joti. Dong yiero nwase yiero wang' ng'iyo 2027 pod wadong' gigni 4. Koro jo hinyra ahinya piyo ola. Mane wach penjo maduong'. Gino maro ne ging'iyo nikech oganda nyaka sani kiwinjo ni kwan mag jogo ma oselalo ngimagi gin mana 70 gi wiye. Wach mok nego bed ni timore gi sani e piny Kenya. Iwacho ni higa mar 2023 pod wantiere gi achiedh nade mane nitiere Kenya e kodho uru. E higni maromo 60 mosekalo. Nowach ni goruok kod gik mathoth ahinya moting'o dhier, tieko tuoche kachiel koda ka medo rieko. Iwacho ni yorego mag somo kachiel koda ka bero ngima dhano. Higni 60 bang'e piny Kenya pod wantie mana kama wantiere kar kacha. Sigana moro ni gona kod jaduong' mano Misungu Joseph Omolo mano ka nitie county ma Migori sani. Owacho ni kinde mane gidongo ka gintiere county ma Kisumu gwenge ma Nyando. Higa mar 1960 koth mapek ne nitiere ni koth mano kodho uru. Kendo kodho uru no, nen kodho uru nikech ne en kinde go mane koro nitiere kinde ma jo Kenya ne ikore mar dhi yudo loch ka koro wuok kuom jo wagunda. Koth ma kama nokelo achiedh nade. Kendo gin giwacho ni skul mar Ombaka no en skul mosebed kacha kitiyo godo e 60s 70s kachiel koda kaluora mare. En mara nire kaka oganda nitiere kar kacha. Ka kinde ka mane koth ne chande ji. 1960s. To pod Ombaka ne ma pod itiyo godo sani. Ka pod higa ni pod koth pod chando ji. To jotelo osebedo kacha mathoth ahinya. Manyaka sani nitie jotelo mawuok kata luora ma Nyando kanyo matiyo gi sirkal machiegni. Gin gik mage ber mane ma sirkal kelo. Nwinjo kanyo Kabonyo Kanyagwal kende ma wacho ni ero wang' ni piyo kodaro ji. Piyo kodaro ji nang'o. Jodak ma Ombaka ni winjo ka wacho ni gin osegone gi pi magolo pi e miech gitero pi e nam. Wan marwa koni emowe. Nyalo bedo nikech korgi kono gionge ng'ama nie sirkal koso onge project moro amora mantie kacha ma sirkal. Tielo mag county ma Kisumu ochung' malo. Iwacho ni kindege mikwane jotelo. Jogi bo pariyo machalo nade. Kata ka en tam mari mogik Gavana Nyong'o wuog oko kendo ikonyo jogi jok ma gintie kae. County ma Kisumu jogo mantie Nyando Jared Okello wuog ikonyo jogi sama gintiere kar ka. Ber mar mondo giwasok wang' jotelo gi nikech jopiny hinyore. Dong Cleophas adwa wache gi wach mantiere ite maraboro. Wang'eni wach masibedo ka luoro ja ohala mano mong'ere kaka Anne Njeri. Wach maromo siling bilion 17. Odiochieng' ma kawuono odhi bedo kochopo e nyim kamiti mar od bura mochung' ne weche mag tech. Idwa dadhoge kotenre kod wach mar mo ma bende no ore pacho ka. Wach ma bende sirkal wacho ni mo ma kamano no ken mare. Mo ma bende no seusi. Koro bro bedo nyakwar Mgajwang' kochopo e nyim kamiti mano mar od bura mochung' ne weche mag tech odiochieng' kawuono ka neno ka bende kamiti mano mochung' ne weche mag omenda bende wacho ni gibiro bedo ka gidayo dho Anne Njeri mano mar ng'eyo wach mar mo ka bende wach makama hiwinjo seyo ma bende jatend kweth mar Azimio osebedo ka wacho kanyakla koda senator e county ma Busia. Cleophas wendo sedonjo adwaro mar mondo mi watieki nikech dho wanyalo bedo ga mamilimili
Standard naneno mana wach achiel ma wamul to watiek wach ma kama. Standard kinyalo mana ketna thor wach ma bende nitiere kotende kod chal mar obila. Wang'eni put ma bende nochuogo kanyo gi jatend piny Kenya. Mano motelne kanyo kod Chief Justice machon David Maraga. Nochuo report kaluwore kod chal mar obila ka bende achiel kuom okenge ma bende gidwaro en ni jokanyo mag National Police Service Commission ogwetao odhi dala nikech gisebedo ka ging'iyo chal makare mano mar obila. Cleophas watoke mano kasto watik. Gik mathoth anyalo mulo kar kamano koting'o kidienje migawo mar obila mano mar obila mamalo miwacho ni mago nyabedo obila mantiere traffic, nitiere macha mag jo NYS, wan gi obila mag jo jela. Repode mantie kar kae Sharon gin mopogore opogore kendo dwaro magintie kata recommendations mopogore opogore mantiere kar ka. Oganda penjo maduong' mane gipenjo en ni bende gidhi yudo thuolo mano mar timo gigi duto kaka gichwale koso dhi neno ka nitiere jok moko madhi dwaro mondo mi ochungi. Nitie achiel kuom gigo ma bende ne giwacho Sharon e report gino en ni ogol kata owitoko traffic police. Iwacho ni ogol road blocks kar kacha. Kiwacho ni obila mag jo traffic bende mago mane ndara kik donje ohala mano mar matatu. Achiel kuom gigo mantiere kar ka makoro bende koro kelo paro. Kasani bende iwacho ni onego tima nonro manyien kata onego dadhogi manyien mago jo ogai mag obila ma pacho ka mamano ting'o jogo mantiere ka okwach kich, nitiere Inspector General kachiel koda ka jolupge kama gintie kidienje mopogore opogore onego timnegi nonro kendo yang ne dieri gin jogo mantiere kar ka. To bende report ni Sharon noyangore ka ni nitiere jogi machulo omenda mondo mi obed obila. Jogi ma ok kale tiegruok moko makare. Dibedi magi jok maonge kod lony mag bedo obila kata kindegi. Nowacho ni weche mag tiyo kod omenda e weche mag mibadhi. Gin magi mantiere kar kacha monego bed ni imiyo pek e kinde ma gigi duto timore. Koro penjo mantiere kata kodoko ni romo ma kamae monego bedi mano mar obila kuku matel mag obila mano onego bagi odiochieng' manyoro. Sani koro gin gik mage mano koro ka Maraga gi joge gi Lange bende koro osewacho ni telo mar obila en achiel kuom ywak maduong' ma kata obila gi wegi seyo jotendgi kaluwore kod lwasi ma ok ni kare. To lwasi ni bende Sharon kelo nyaka dak e udi ma ongore gwenge mago udi moko maricho. Nyoro nwawinjo kar kanyo bende kane wane twak machal mar piny Kenya. Obila ot achiel kama gintiere kanyo. Obila samoro odak gi familia adek. Udak nade ot machiala kamacha ot matin no. Tun kata familia adek. To mang'ama idani wuog oko chako duoge ot ka okelo gimoro monyalo chamo kata kaka onyalo ritoru e yo moro makare. To Sara bende en gigo miwacho ni nego bed ni koro ineno kaka inyalo medgi e kidienje mopogore opogore kotenore kod lony ma. Wane warit ka bende wagini duol mochung' ne weche mag obila National Police Service Nyakwar Mgajwang' gibiro bedo gi romo chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Weche mamoko ma bende omi pek ma bende okwano wabed nwamulo en seyo Nyakwar Mgajwang' mago mag governors e pacho ka bende koro iwinjo kanyo ka giseyo migawo mochung' ne weche mag omenda ni ok osebedo kochwalo omenda e samo winjore mar mondo mi gikel resruok ahinya ahinya ne jopiny ma bende achiedh nade mag kodhel nino bende thago. Aya nyithindo manotimo klas 8 penj wuok juma mabiro. Penj kosewuok juma mabiro placement ibiro bedo king'eyo ni skul mane mar secondary ma bende ibiro bedo kiriwori godo chieng' Christmas. Ya dog mage gidok ketho ne nyithindo Christmas Cleophas. Jonyuol bedo kethnegi Christmas. Gini kapok osenyisi school fee. Ober Sharon. Iyango gwena die. Ober. Ne kapok ochopo Christmas kapod nigi thuolo manyaromo jumbe moko malach mondo mi iyud thuolo mano mar ikri makare mondo mi dhi e sikul. Gole chon en gimoro makare nikech bende duoko ni skul ma idhiye nyalo biro chon makata Christmas nyalo yudo ka iseng'e duoko mari. To koro idhi Mombasa. An gi kijana moro ka iluonge ni Jeff onego bed ni odhi Mombasa. Onego bed ni wawuok ka. Kowuok odhi Mombasa gima tie kar ka kodhi next week. Akiano wakona kona mama gi mondo bi orita matin. Giorno mana index number wachaka ng'iya ne orit matin. To paro mantiere manoro ne success card. Success card chakoro ka ni oro koro onego bed ni mbor ni results. Omiya index number bong your results kendo. Mane koro bedo kirocho ratiche wabe orni. Aya piny kaendi nitiere mane en Kibor iwacho ni jamoko marang'ule pacho kaendi ma bende nong'ielo renga winjo ne niluonge ni chairman. Bende nitiere kaka jaode mar ang'wen wacho ni mwandu nego bed ni miye kaluwore ni Kibor no divorce
joutege adek mokwongo. Koro miyo makama wacho ni en makoro nego bed ni wealth kata mna mwandu mag Kibor imiye. Kata kamano nyithi Kibor to dagi e wach makamano. Cleophas wachin mogik wawuok ka. Weche thoth nyokora mo jongo nyo gazette en siling 60 Kenya ka gibedo kod ng'eyo kato bang'e giranga ne piny ka iwacho ni standing ovation for Ruto Ene piny German. Ene piny German bende iwacho ni kama gintiere kar kacha kano twak mano gi European Union na Parliament mano kama gintiere kar kacha No timne standing ovation e wiengo. Nitie gino mano wacho kar kanyo Sharon donga soma kaka ondike kar kanyo wacho ni we African have the world's biggest untapped renewable energy. Koro katieko wanangi pam mana kaka no wacho odhi mbele kanyo kendo wacho ni the youngest and fastest growing workforce and relevant natural resources and assets. Gimwacho kar ka mano mar piny Kenya ma piny Kenya kacha koda ka jo Afrika dongijo kaka wacho ni growing workforce war gi jima thoth manyalo bedo ni dwaro tije e pinje maoko kata pinje maoko dokuro nyalo thuolo mondo jogi obi kosetiyo kar kacha to wacho ni be jikre ne COP 28 mano kochako juma manyien ka ji ntiere gwenge mag pinje jo Arabu odhi bedo yo machalo nade to weche mag renewable energy bende gin gigo mag bedo kacha ka kilose to parno omenda supplementary budget bende no sekadh mar mondo mi dhi e rombe dogi nyaka bed mamit kiwuok oko mondo mikel ni jogi ber nyakorom ga juang weche timre mang'eny e gazet odiochieng' ma kawuono nitiere weche motenore kod tuke nitiere weche motenore kod ohala kanyakla kod weche motenore kod mago matimore e pinje maoko Hakeno Lunga timang'o kanye wan ibed gi ng'eyo ite mogik nikech Cleophas ka onachiwni thuolo kwan watieki Kenya no positions gunde abich dakika na par tok sa achiel oritiru masaka